nyime pachoka. Anyuola mar dwaro tieno jal mane ochiel kod magina e ng'anyo mawuok tich e boma ma Kisumu koro ywak ni nengo mar iko wuodgi ohewogi. Kaka Judith Mondi lero, gikwayo tend kaunti ma Kisumu ka otelnegi kod Gavana Nyong'o mane otelo e ng'anyo mawuok tich mondo mi ochwale lwete e ik mar wuodgino. Lit kod kuyo podo kwako anyuola mar dwaro jal mane ochiel kod magina e kinde ng'anyo mawuok tich e kaunti ma Kisumu. Ng'amo goche no mosene nango mama to berando peje ni ng'enga na mama ng'amo goche no ta yema ng'en mano wuoda majo. To ko ng'ano kon ke jana ni polisi ogoye risasi mopodho penye ndo penje kondele kasani sani kae bange ta kao nyiso nyara mane ndikan miluongo ne lisaga mondo yawa ne Facebook ko yaw ni to ka poko scroll to picha mar nyathino ema noneno kanyo chunya ma iye to nigi lit nikech nyathino nyoko tho yo maber kendo ne gima no bogo dor chunya nyaka sani surwana bedo gubuok nikech ne en gima ok nang'e ni nyalo timre piny no chama kuma chakie gu kuma tiekie kaparo kaka sethagra gi nyithindo gi wokitin gi nyako chopo kama koro dadi nyo inege nek mofuono nyo bedo na malit kaparo nyathina ni kata tich maber nyo onge go makata ot pok nyo gero nikech koso tich oyudo matin to chulo go ot to ng'iyo kako chiemo. Jonyuol Joseph koni ndalo ariyo bang' tho mar wuodgi pod gionge chenro moramora kaluwore ni gin anyuola mayuto gi ni piny ka bende ma ok en tho mane oneno negi chon ka koro gikwayo tend kaunti ma Kisumu e bwo Gavana Nyong'o mane otelo e ng'anyo mawuok tich mondo chwal lwetgi e ik mar wuodgi. Odiechieng' ma juma wuok tich no ne Nyong'o mane ongoza kaka Gavana mane ongoza maandamano e piny na Kisumu kendo kaka ndik mane ong'ere daher mondo mi en kaachiel kod Senator ma Kisumu Tom Jenda atis gidonje mar mondo mi gine kaka ginyalo konya mako garama no mondo anwa kaka nyalo tero nyathina e dala mar Kaluoka mondo mi yik. Okang'e kaka nyathina no chopo e dala ka ebuna yike. Bende gikwayo mondo mi oru nonro mar tho mar wuodgi kendo giyud ratiro kata bed ni gisewito ngima. Daher kwayo matut ni mondo mi jo IPOA ofuatilia mwachno haraka iwezekanavyo mondo adier makende ratich nyathino oyudre. Kendo jo human rights bende odonje wachno haraka mondo adier mar nyathino oyudre nikech chiko koyie mondo mi kata ka dhano ni ng'anyo to koyie mondo mi police oti kod gimiluongo live bullet ka goyo kod ng'ato ma onge hatia to ng'ano onge kidi onge slaha mora to police goye. Ng'at ma kala madhi e wuodhe kaka koro nyathina nyowuok mna ni dhi tich kendo nyolawo tich mar saa 8 nyonego bed no donje tich to po kalisa somake to nyo onge kata mani wach mar maandamano. Joseph Odworo tieno ne ochiel kod magina e ng'anyo mawuok tich ma owito ngimane ka jal moro machielo ma bende ne ochiel kod magina pod yudo thieth e osiptal ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Kisumu kama ringre Joseph bende pod okanie. Judith Mondi, Ramogi TV. Ramogi wang'ie nonro ma ogol kod kambi timo nonro mar TIFA kotenre kod